Machiegni kendo Jo-Kenya koro ijiwo mondo riwre kendo mondo bedie kanyakla achiel gi jowetegi kaka achiel kuom yore mag kedo gi pek mag nengo mar ngima ahinya e kinde ma giyudo achiedh-nade. Kane giloso e boma ma Kisii, jokanyo mawuok e riwruoge mopogore mag oganda ojiwo Jo-Kenya mondo osum ranyisi mawuok e achiel kuom riwruoge ma boma ma Kisii ma koro nyayo twak kod ng'iewo nyamburko moyiedhi mar timo ohala. Mon liete, rowere kaachiel gi jogo maonge nyalo koro ijiwo mondo mi omany yore makende mag makore kamano mondo ginyal yudo konyruok. Tunafurahia kwamba tumenunua gari letu la kwanza na kwenda mbele maono yetu yote tutayatimiza. So ningependa kuhimiza pia wale watu ambao wako huko nje, kama hauna chama unaweza tafuta chama kimoja kama hiki ujiunge nacho, kwa sababu mahali tunaenda kwenda hapa mbele maisha yamekuwa magumu na ni lazima ya kwamba tusaidiane ili tuweze kujimudu katika maisha. Na naona tukienda mbele na tukiweka Mungu mbele, naona ya kwamba kila kitu kinawezekana. Kufikia sasa hivi tunasema ni Mungu, tunasema ni Ebeneza, na jina lake liendelee kuinuliwa na kuhifadhiwa zaidi na zaidi. This is a good initiative, and I remember when we started it, some of us did not believe in it, but because of consistency and availing ourselves and togetherness, today we have our first house, and if you realize it's written 001, and we are hoping that we can have more and more in support our community, and we are encouraging all of us, all the people, that to join hands, join welfares, because that's the way to go, and togetherness you can pull